Obila ma Kiseria ne kaunti ma Kajiado timo nonro wi nek mar miyo moro manoyudi konegi e yo magalagala kendo ringre nowiti e liare mar kadak mare otieno ma piny norugodo Jumapil. Nyaka sani achije ariyo osemaki ka nonro dhi nyime e wi tho mar miyono manobambi kaeto chuo ng'ute gi pala kaeto otho kaeto dhi ojwang ringre oko mar ode. Fredrick Omondi miyo waler. E gweng' ma Olteyani mani Kiserian kar chung'ud bura ma Kajiado West, wayudo wede kod osiepe kapo negi lit kod kuyo bang' nek ma koch mar Rosoila mane oyud ringre ne e laro mar ode chieng' Jumapil gokinyi. Wachore ni jok mane otimo nek makamano ne ochopo e dalano gotieno kendo bambo miyono kapok ginege kendo jwang'o ringre ne e puodho ondamo matin ka owuok e ode. Nimestuka sana kwa sababu hiyo jioni yake tulikuwa naye kabla tumeachana naye like 6 ya jioni, alikuja akaniachia mtoto wake akatoka akaenda dukani kutafuta unga. Hata kama alikuwa na makosa sijui kwa nini alifanywa unyama kama huo. Lipot mar bero yango ni Rose ne otho banka ne ong'ad ng'ute gi pala, ogol wengene kaeto owe gi adhonde e wiye kod lwetene. Pala mane onege godo bende ne oyud ka owe kama nek makamano no otimore. Kuna cut ilikatwa shingo na very sharp object, na kulikuwa tena na other cuts on the body. Inaonyesha alikuwa na struggle na kushika kisu mpaka vidole zimekatwa. Kichwa yenyewe haina hii nyama yote, hii ngozi yote ya uso ni kama imechinjwa yote. Imechinjwa hii ya uso na nywele pia ikachinjwa, so yote ilikuwa skull peke yake. Pia hakuwa na macho na ulimi, yote ilikuwa skull white. Entimawe jogweng' ni koda giluoro moloto joma mine manek margi osabedo ka medore pachoka. Kwa hakika tunaona it's part of the femicide that is going on in the country, na imetulenga sisi. We've been seeing in the media, hata kwa bunge imekuwa pale, na sasa tunaona kweli kitu inaweza kuwa mbali, lakini sasa imefanyika. Tuko na wasiwasi kabisa chungu mzima kwa sababu mama tumekuwa tukiuliwa, mambo inapuuzwa, unakufa hata uko Nairobi lakini leo hii ni sisi Olteyani. We can't tell the cause of the murder, but investigations are being done. The people who are suspected to have done it, and they have already recorded statements. Nyaka sani pok ong'ere gima dine mi jogo neg miyono, ka obila osemako kendo ogeng'o ne achije ariyo makoro itiyo godo e timo nonro. Fredrick Omondi, Ramogi TV.